hypertension e kind mamoko. Erokamano ahinya. Adwa wacho ni wan kaka jo-Migori wan e border motenore kod Tanzania. Kendo wan kaka jo-Migori wasebedo ka wayudo hinyruok ahinya sama koth chwe mang'eny. Iyudo ka wan gi outbreak mag tuoche mopogore opogore. Abro wacho kaka tuo mar kolera ma dholuo luongo ni nyaldiema, achiel kuom tuoche go eko. Ikruok ma wan godo en ni wan gi emergency preparedness kata ikruok mar gik manyalo timore apoya nono. Mana kaka ne daktari owacho, wan kaka jo-Migori ikruogni endi otelne gi director marwa mar public health ma en Clement Ayungo. Wabedo ga gi meetings juma ka juma kwa evaluate preparedness marwa kendo wariwore kod partners machalo Red Cross. Ibro yudo ka Migori ka along the border nikech joma loka kocha donjo ka samoro wayudo tuo mar nyaldiema. Sama wayude to wariwore kod other partners machalo Red Cross mawadhi higani ne wabedo kod dichiel ne lose mana one person dwe mar ariyo kane wan gi tuo mar nyaldiema, kendo jowa notemo matek ka wa make contact tracings man watieke ma onge landruok moro amora. Then ibro yudo ka ndalo ma koth chwe kaka ne koth chwe sani wan go oula mang'eny mane odaro ji utegi, wan kod chope manokethore, to wayudo ka jowagi dhi nyaka kuondego eko ma chiw kata mana water treatment chemicals kaachiel gi yore manyalo konyogi provision of nets, miyogi net ma nyithindo nyalo umore godo kageng'o malaria, kaachiel gi miyogi nyaka ongede, kaachiel gi other necessities mag konyogi mondo kik giyud ng'ikruok korka ngimagi. Then korka maternal mortality, adwa wacho ni wan kaka Migori wasebedo kwa temo matek kabisa mondo mine mayach kik konyre dala to ningo gikonyre osiptal. Achiel kuom gik mwasetemo matek kabisa en ni watiyo kod nyamrerwa magwa mwaluongo gi dho ngere ni CHPs magin 3,444 e community units gi identify mine mayach gi eki. Kendo ng'ato ng'eyo ni e gweng'a an gi miyo mayach machalo kama, ka en high risk ma onyalo hinyore to obedo monitored kendo obedo assigned to one health facility. Kaeto mine mayach gi wang'iyo ni ndalo monego nyuole en mane, to onego nyuol public health facility. Kendo kinde mokadho ne wan gi 412 live births per 100,000 e Migori kaendi. Kendo adwa wacho ni wasetemo kabisa mondo mortalities mag mine mayach madwa nyuol odog piny kabisa. Every week, every Thursday in the morning, wabedo ga gi MPDSR meeting kwa review any mortality manyalo bedo, tho moro amora manyalo bedo ni miyo mayach. Kendo magi wasetemo ko waromo juma ka juma mondo wa prepare kata mana training mag healthcare workers magwa mondo miyo kanyuol to nyuol e yo makare ma ok wawit ngimane kata ngima nyathi. Kendo mar adek, adwa wacho ni wasebedo kwa provide trainings ne healthcare workers magwa kwa ikore kod other partners. And then joge wagi bende watemo mondo sama miyo osenyuol kata mana health center kata dispensary wawave negi, they don't pay anything mondo encourage gi. Ne wan gi traditional birth attendants ma wase incorporate kaka jo CHP masani onge miyo ma nyuol dala to watemo mondo ginyuol e osiptende wa kata kuonde mag thieth. Erokamano ahinya. Gisani nyakwaronga juanga dwaro mar mondo mi wawinjana kaka Uganda e kaunti ma Migori noloso kotende kod chala mano mar thieth e kaunti mano ma Migori. Bang'e kale ibiro bedo kiduoko bende ibiro bedo kadhi e studio kaunti ma Kisumo bende awinjane na